rabuon. Koro sangwenya to nyaka chiem. Pero kamano. Ken, kapok adhi sini Jay Bonyo. Rach mani jo chiemo ema samoro chiemo ma wigi wil ni kiny to chalo nade. Nene seche moko be nyalo chiemo samoro ichame kawuono kata ko yudo moro matin ichamo kawuono ti ichiemo achadha ma ji moneni kawuono ok nyal dwaro mondo bed machiegni kodi kiny nikech idwakori gi chiemo. Koro aparo ni kata ka nitie gimoro mebilo tibile gimiluongo ni decorum gi bidhruok gi dimbruok mondo koro kiny kata kaponi pod ionge go to joma moko ma bende chiemo ka inyalo bedo machiegni kod ginyalo riwo kodi tawo. To achadha to samoro nyalo ketho nyingi makoro ng'ama dwari machiegni onge nikech mien dhogi gi chiemo to lweti to timore nade to kata ka en gimi choko gi lwedo to isoe lith lweti te i dhogi koro ji ok dwari machiegni Manyondo Lutenga. Manyondo makoro kiny ni mari kech gi rumo ga samoro kiny ni sandi orumo san joma moko mantiere gi gimoro kaka ji derwaki gweli ni bi mondo iriwri kodwa koni kori kono ero rumo obedo matek. Koro aparo ni kata bende nitiere chiemo to in e diere kanyo bedo sangwenya ni be dwaro rieko moro. Odwaro rieko moro kidogo. Ok chadha ha. In ka uni bro guri agurwe an konya uru sangwenya enani ngeni unu jo loka hotel ma sangwenya en dholuo magor sangwenya en pim naura pima anaja sako aparo ni chuny wach no wuok mana Migori ndalo loch mar governor Obado mane kweth mag yudhe moko gindongo gine chiro mar bero ng'ama jatelo ma giluoro yor daso pesa kuome maracho ng'ama gipiem go ka koro piem kodi Bondo constituency ngo chanda gi an koro joge na nyigugi na moko kanyasi ayo kuomi koro mane mikone sangwenya mage ma winjo ni luongo ni sangwenya monda winji maber wacho ni sangwenya gin jogo maluoro jasiasa moro mokwongo en jasiasa koso ng'ata machalo ni nigi lwete ng'ata manigi lwete tijgi maduong' en bero nyingi kendo racho nying ng'ama giparo ni nyalo piem kodi. Koro tijgi maduong' en bero nyingi to giracho ng'ato ma gipani piem kodi kata ma piem kodi kata ka donjo korka chiena mar ng'ama gidhi piem go to gin gitime atima Manyondo Lutenga gionge leny matin. To gini gitime nang'o ang'o ma giyude? Well, nondo ma wiye mo asetimo ka nitiere 330 moro mi ioroga. En mar bundles koso mana mar chiembo matine.